Watiyo mos kuom ng'ikruok ma kamano nyakorom gajwang' wabiro neno ni wakelo ni sigana e yo makare. Duol mochung' ne rango achiel mar oganda NCIC oseyo mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom nyiso kit telo mobam kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. E ote mare ne Gachagua, jakom duol mar NCIC Dr. Samuel Kobia ochiwo ranyisi mar dwe mar ariyo higani e kanisa mar AIPCA Antubetwe Kiongo e Gembe North kama no odiro e weche moko mane kelo pogruok e kind oganda jo Ameru. Owacho ni Gachagua nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod chenro mar golo oko e apisi ogai mar doho Martha Koome nikech oya e alwora mar God Kenya. Kobe wacho ni magi gin weche makelo athuyi e kind oganda. Owacho bende ni Gachagua nogolo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kik tim limbe e kaunti ma Meru ponono ni Koome ogol e apisi. Kobe wacho ni jatend piny en ranyisi mar achiel mar oganda, omiyo obawo weche ma kamago kik kel akweda mag dhoudi e thur ka. NCIC onyiso Gachagua ni obedie motang' gi weche ma ya e dhoge.